our country. Minoda mosenendo Raila Odinga mano mama Idaa Odinga ne orwako jotelo ariyogo e pare kabende ne oloso e yo machalo kamae. When I saw you, my face brightened because I've seen some of my dear friends with whom we have walked a long journey. These are some giants in the political movement in this country. Many of you may not know, but with them we've walked a long way. You worked very hard, and when we see you here, we see the giants of women's movement and the giants of second liberation in this country. I'm so happy to see you. Thank you very much. They say the king is gone, but you say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Thank you so much. Familia mar nenogi mar duond bura mar ODM mosenendo Raila Odinga wacho ni pod gin kod buok mokalo kalore gi thone mabende notimore tarik 15 mar dwe mokalo e piny India. Dr. Odinga ma en owadgi Raila maduong' wacho ni tho Raila ne otimore bang' kane osethiedh remo mabende nochokore wiye kata blood clot. Kata kamano Raila owuon ne otho ka ong'eyo ni ne okwal loch mare kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2022 mak mana ni noyie donjo sirikal mar reso piny Kenya mabende nosenjawre mokalo gi weche mag ng'anyo mag kweth mag jenzi. Dr. Odinga ne oyango ni Raila ne ochopo Kerala bang' wuok Mumbai kama ne othiedhe ka olore gi chandruok mar poto mar remo mabende wacho ni nitiere wiye, to kata kamano ne owito ngimane yo ma apoya nono, wach ma pod omako dho familia mage nyaka sani. I was quite shocked. I did not expect him to go so abruptly like that. And